Higni adek bang' attend William Ruto, chal mar arita osebedo nade pacho kae. Pek mage ma oseneno, midhiero mage ma jopiny pod kedo godo, to gin ber mage ma piny Kenya osego. Jafo mar weche mag arita Cynthia Onyango miyowa chal mar arita higni adek attend William Ruto kaka jatend piny Kenya mar auch. Achiel kuom gigo ma jatend piny William Ruto nokawo kowuok kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta en pala makende mar ligangla mane nyiso ayanga ni kowuok e kindeni en ema ne odhi bedo jatend jolweny e piny Kenya, motelo ne jolweny mag pi, jolweny mag kor yamo, jolweny mag lowo motuo, obila mag kanga, obila mag okwach kich kachiel kod chenro duto mag arita moting'o nyaka mago mang'weyo maling'ling'. Nyaka sani kuom higni adek, midhiero osebedo ka gi kacha, ahinya to e yore mag timo nonro mag njore, makaluwore kod jalony Tom Nduku. Owacho ni dwaro nitiere mondo jiw tiegruok mag obila matimo nonro. Sani nwang' ka gini station, to migi line magi nyalo bedo kata dhano ang'wen ka gini investigate case. But pod ang'o miyo case walk wrong? And the nature of training and brain magin go. Good society magi donjo ga. Ai kaka giyudo tich. Problem ma Kenya is how we employ people. That's why nyocha wacho ni security ma Kenya sani ohingo kawo ji ni dhiga miwangi ni wanyi ni itiendi obam kata Kibaki noso ketho moko ni koro kawo ng'ama bor so long as ni in ng'ama oromo iwinja. Koro sani crimes matimore e Kenya gi calls us back ni now kik waket police njidhiringi pap ng'ani ondiko application bo ata certificate mage bwang'eye ento okay recruitment mwadwa timo igani wadwaro jotim nonro adi koro mane mo dictate kaka wadhi kawo police. Olero ni yore mag choko maling'ling' kod thiro timbe manyayo chochruok mag arita bende odok chien kendo wang' dede ma igeto ni onego konye yudo neno bende onge e alwora makare. Nyochi neno ka shooting moro timore yo Magadi to matatu maringi town ni fo mage goyo kata kogo bunde you will never know no bundu much mago indiscipline ma Ministry of Interior mosoweyo. Saneno kanyo gi blame no piki to even private people have nigo piki koro rogo ni enga iwinja CCTV okunyal onge gi marachi pinyni ka keto a security sanction bunga maracho nwango ni gino romre go nono they will do it double. Piny Kenya bende osebedo kod midhiero mag arita kwe makagi kacha machal gi manone kinde mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Midhiero ma jatend migawo mar arita wacho ni piny Kenya okoikore neno e tielo machielo. But we are going to be very, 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 very firm against the goons and gangs. And we have had this discussion to the elected leaders. We will not care whether that person supports government or opposition. We know the danger that goons that sometimes transition to guns poses in our country. Tend arita kwe oyango ni gin kod peke jiwo yore arita e gwenge mapacho ka kalun rowere osebedo kariwore kendo buto ka giloso grube mag njore ma osebedo ka itiyogo e monjo ji, kwalo mwandu kod monjo kuonde ma jodak ojotie. I have told our police in all our jukwala usalama that this should be our daily responsibility, and the intelligence team should work together and share intelligence so that you deal with these problems from the inception. You don't allow it to grow. Dinde manyayo puonj makoch bende osenenore ka thinyore pacho ka moting'o machal gi manoweyo ganda buora kowito ngimagi e bungu ma Shakahola kaachiel kod masani obila nono e bungu ma Kwabinzaro e Kilifi. What is very sad is that the level of radicalization in this very incident, as even those who were rescued, cancelled, went back home, some were being followed by some of the network members of this criminal all the way to their homes. Some in Siaya, Vihiga, then returned back. There's a particular family which was returned from Siaya with 6 children to now Kwabinzaro area. And you know, it's very difficult to police everybody. Jopiny Kenya to nigi paro mane e chal mar arita mapacho ka. Security sana Kisumu ka. Kawacho kata ogingo dinga street ka no kwalwa mana gi bunde ka gokinyi. You can imagine ikwalo
aol CBD kwele gi bunde gokinyi saa 1:15. Atamalo 100 bet sani odok piny gi nusne nikech ok en ahinya kaka ne nitie chon, lakini Kisumu ka to pod ok ober. Aneno ka interior CS Kipchumba Murkomen gi Dr. Raymond Omolo osetemo kabisa. Kwa mfano kiwuotho around town, obed estate, obedo Maseno University, skunde manyido ka jogi golo patrol mar polise. Jogi polise are working tiresomely, gitiyo matek. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kod midhiero, jolony kata kamano wacho ni Kenya osegoyo kenge mowinjore mag keto winjruok e kinde kod pinje maoko e yore jiwo arita e kedo kod jonjore matama mahinyo chano njore mager mong'ere kaka terrorism, bero alwora mag choko maling'ling kokalo e rombe mag jukwaa la usalama kod medo ndiko bila ma igeno mondo konye rito jopiny kod mwandu maggi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ripot no mokelnwa gi Cynthia Onyango kalure kod jatend piny Kenya William Ruto e apisi higni 3 bang'e tero wayo mokwongo nyakorom ga jonge cheno